ingeni an kabiro Ramogi Ratilka. Yes. Tabiro gadieri makende. Ane jagoro mar technical committee mar Azimio moten gi Raila Amolo Odinga. Yes. Ang'eyo gima wacho. Jatenda Raila Amolo Odinga en ng'ama consult go pile pile. Ang'eyo gima wacho. Omulo kata Ruto poko romogo, poko moso kata, okia kata gima Ruto paro. Koro kobiro kage wacha winjo, to ma otit mach. Ingeni jo Kenya Kwanza, gin gi weche mag otit mach, wecha winjo. Ichoro, inano, we monda nyisi, omulo kwano weche abich, giwacho ni mago ne wechewa. Iparo ka Ruto nondiko barua ne Speaker mar National Assembly to gi Senate. Ondiko ni en doher mondo kel office mar opposition leader. Ondiko ni doher mondo kel weche mag 2/3 gender. Ondiko ni doher mondo kel weche mag Senate Oversight Fund. Mago ne weche okoso nemeke Ruto. Nemeke Ruto. To king'iyo barua mane ichungo okete koke, magi weche mane kata. Gidhi gimedo nyaka wach moro ni koro Apis Mudavadi ni Prime Cabinet Secretary gimedo kacha. Wane ma wande go koso gin magin go. Kora penjo jokanyana moinja. Mano ne weche Ruto koso ne weche Raila. Mago weche Ruto. To kwa dok jowagi okong'ewa. Okapani gi ng'e Raila Amolo Odinga maber. Raila Amolo Odinga pok noweyo jopiny nyaka nochak timo siasa ne. En gi jopiny ndi. Emomiyo kane Raila Amolo Odinga oneno kane gidhi ndiko gigegi. Ne gin Mombasa. To kane gin Mombasa, Raila Amolo Odinga nodhi Mombasa. Oromo gi Ruto to gi Obasanjo. Gine mane giluongo Obasanjo ni. Mondo wacho ni karaka koro gino dhi kama wamanyuru mediator. Kane Suluhu obiro ka, ne gitamore romo gi Suluhu, giwacho ni Suluhu is a sitting president. Gidwaro ex-president. Gidhi manyo Obasanjo. Obasanjo no en ng'ama Obasanjo ochung'ne pinje Afrika EU e weche mag arita piny. Tung mar Afrika. Koro Obasanjo en ng'ama nyaka giluor. To kani neno statement mane ichungo golo. Ok gindiko kanyo ni ne Obasanjo emano facilitate bura. Gitambore ndiko nikech ok gidwar ni mondo ng'e ni Obasanjo ni mod pi omulo. Mod pi bed mos. Wabeda jomoero. Omulo yonge right. Lingalinga. Koro lingalinga. Right mari battle no kawuono ke weuru. Iwinjo George. Adwana pang weche. Wapang tokeni monda nyisi. Koro Omulo iwinjo gini Omulo ok nyal wacha dieri. Koro rebuttal modwa kelo weche winjo moko. To kane Obasanjo biro Obasanjo no biro nikech ne giluongo Obasanjo. To wan wang'iyo Obasanjo Obasanjo ng'ama ler mong'eyo wechegi. We obi gi yiego. Gima nyaka nyis jopiny Obasanjo no biro noromo gi Raila Amolo Odinga gi Ruto. Enokia mano. Namba 2, weche mane ondike oboke cha. Maka weche Kenya Kwanza. Wan kaka Azimio. Pok wagolo wechewa. Kawuono kane wane press conference Raila Amolo Odinga. Wawacho ni nyaka chakre kane wane bipartisan talk. King'iyo. Ng'i agenda wa number 1. Cost of living. Number 2. Reconstruction of IDC. Number 3. Multi-party democracy. Number 4. Audit. Mago e weche wa mapoko lokre ok bi lokre kendo ok no lokre ngang. Raila Amolo Odinga ng'eyo. Omulo kokelo miriambo mag Ruto ka to anakwere nekech wan wang'eyo kumwadhie jopiny kik ubed gi luor cost of living cha emo abiro go Omulo koro anake gima wang'o i nani Okang'o